En ywak kod ng'oro mabende jonyuol skunde kanyakla kod jopuonjre mamoko mabende notimo penj mar KCPE ma higani osegolo. Kagi ywago marks mabende giyudo kagiwacho ni ok magi kaluwore koda mano duoko mabende ne oland e higani endie. Nek bende gisani osewuok oko kendo giwacho ni gimiyo jonyuol mantiere koda ng'ur ndalo 30 mondo or kanyero ng'ur margi mondo ging'iyane kaka giloso wechego. Penjo mathoth nitiere e pach jonyuol, pach jopuonjre kanyakla kod skunde. Ang'o manotimore? Ndalo 30 gi ang'o ma bende biro timore? Bende mano kanyero riwruok mar KNUT bade ma Kisumu kanyero nowuok kendo owuoyo ewi wach mar chochni machalo koda mendie. E twak maro mar mine wacho kawuono wantiere koda Roseline Wandigi ma bende en jagoro mar KNUT bade ma Migori ka twak ewi wach chochni e duoko mar penj mar KCPE. Oimore Roseline idhi nade? Adhi maber. Iseneno kendo isewinjo ng'ur mopogore opogore ma bende osewuok ne jogo ma bende pok owinjo gi ahinya. Inyalo mana wacho ni to gin weche mage mosewuok kaluwore koda duoko mar penjni mar KCPE ma higani? Nitie chochni mang'eny duoko mag KCPE mane nyithindo otimo. Mokwongo iyudo ka marks moko onge gi miss. Mar ariyo, marks mag nyithindo moko nitie manok otimo sign language to duoko gi obiro ni ne gitimo. Mano makosa. Nitiere skunde moko ma bende waneno akia ni en gima kare. Nitiere skunde moko ma otang' ni karibu jopuonjre te ma skundno ero oyudo marks 75 mane penjno ero mar science. E gino mani kare nikech nek to wacho ni kaluwore ni en duoko ma bende yiero ABC ni en gino manyalore. Mano be en gima kare adier? Gino ok en gima kare. Onge nyithindo manyalo yudo duoko machalre te e skul achiel. Apodi kata bed ni gitimo penj puonj gi jopuonj machalre to ginyal bedo ni giyudo marks maromre kuomgi. Ok nyalre. Nyaka bede ni gigwenyore matin. Mano tadier. Dibed ni wang'o wache nang'o nikech nitiere jomoko ma bende wacho ni kasruok mar nek mar chiwo duoko chalo ka gima ne gikasre mar nono penjni ahinya. En ni kasruok ne mokelo chochni gi koso chochni gi owuok kanye? Aparo ni ne en kasruok. Ok wang'eyo gimomiyo ne gikasore nikech ne pod wan gi nafas maduong' ne pod ginyalo bedo ma ging'i ma gitim nonro matut ahinya kuom duoko. Aparo ni kaka wan jopuonj wang'eyo gik monego bed ni timo. Gimoro kapok ichiwo duoko ne to ne gitimre nonro matut kabisa. Koro kapok itimo nonro ne maduong' ma itieke to konego bed ni igolo duoko mare. Ka mar skul kende ema japuonj ong'eyo ni nyathi nyalo biro makone ni ka to ne inega to konego bed ni inega. And therefore kata mana kama ne wantiere ni e duoko maduong' mar piny mar the whole country nonego bed no miye nafas maber makoro chochni nok bedie. Mano e kasruok mar nono penjni nikech nitiere jopuonjre moko ka wawinjo ng'ur mag skunde kanyakla kod jopuonjre moko wacho ni nitie jomoko mawacho ni jopuonjre wa osebedo ka timo maber gin jogo ma osebedo ka yudo marks 400, 440, 450 kadhi malo to sani nitiere kaka odwok gi piny nyaka kata 370. Nikori wacho ni akia ni tam mane ma bendi tiyo godo kata kamano gidwaro ni mondo marks obed kamoro achiel. Apara ni jogi gima ne ogitimo to en ni ne ogitimo nonro no maduong'. Onego bed ni kapok igolo duoko mar gimoro amora to ne ging'i migoye miwach ni gini en mar the whole country. Nonego gibed piny nikech pod ne wan gi nafas maduong' kabisa. Ne pok wachopo kata mana e Disemba, pod ne wan e dwe mar 11, pok nwachopo e dwe mar 12. Nafas pod nitie. Nyithindwa ne dhi duogo e skul dwe mar tarik 7. Nafas pod ne nitie. Ok ne wane gimomiyo ne girikni. Koro ndalo kata mana juma achiel mane pod odong' ne pod gin gi nafas no mar bedo ni koro ging'i ma gitim nonro maber
ma ka gisetimo nonro maber to koro kwabed gi chochni mar duoko mar penj. Sama koro gilando ni joma ntiere gi ng'uru mondo chwalnegi, en ang'o ma bende idhi tim? Idhi nono penjni, koso jogi bo timo penj moro machielo? Ang'o matimore e kindeni? Adwa nawach ni gino giseketho nikech onge kaka ginyalo nyiso nyathi ni the whole commission ma timo weche mag rito penj nyithindo nyaka nono ni nyalo bedo ni the whole commission te ni inyalo miyo nyathi duoko mar Kenya tichaki ikone ni koro duokono opogore. Ok nyalre. Mano makosa ma ok nyal timore. Kata nyithindo gubok biyie ni kanise miye max 400 tiduoko ne chien obedo 300. Koro ang'o matimore nikech gisani giwacho ni nitiere jopuonjre 133 ma bende nosechwalo ng'ur margi kendo giseloso ma gimiyogi max ma bende giwacho ni jogi odhi okaw e skul max makare mano winjore. Gima ng'eyo ni already nyathi e pache maduong' to ng'eyo ni gima otimnegi kata momigi sani ni tok gin go gadieri. Koro adieri moro amora kuom penj manogol sani ni e janyuol, obed janyuol, obed nyathi sikul, ong'eyo ni ok otimnegi gima nowinjore timnegi. Koro ang'o motimo? Un kaka jonat, udwaro ni mondo NEC otim ang'o? NEC osetimo makosa kendo onego bed ni gi apologize kabisa, to kata ka gi apologize to giketho ne nyithindo nikech giduo chunygi. Ka in kan igombo kata ni yud max ni maber mar 400 to koro duoki ma koro ibede 300 ma pende ne pod ok inyal yudo. Kata paro ni mano to ok nigi shida ahinya nikech nyathino pod kodhi kata mbele kanyo to nyalo yudo max mong'eyo no nyalo yudo. To ng'ama nokawo 400 ma ok onyal en mobiro bedo gi shida chien ka. Be iparo ni gibiro dok chien ma giwach ni gigolo duoko mane gichiwo gichiwo manyien koso cheno bodhi adhi nyime nikech par ni sani gisewacho ni selection mar secondary school chake juma manyien. Koro weche dhi bedo nade? Weche gigo kaluwore gi kaka gin waneno gi weche gigo tang'eyo ka biro dhi kaka ne gipango gi to giinyo nyithindwa. Jonyuol bende gimiyo shida. Gimiyo jonyuol shida kabisa nikech nyathi mano onego bed e skul ma piny mar 200 gi wiye, mar 300 gi wiye, itere skul ma ok dhi donjo gi wiye. Aya, nyathi mano onego bed ni yudo 400 ma koro nigi max 200 gi wiye. Nyathi ni ng'eni ok imiye hakine, to ka ber to nyathi onego yud hakine ma kodhi e skul to ng'eyo ni mate grade manadhigo kendo mae grade monego bed ni a focus ka chomo mbele. Penjo ma bende ji nitiere godo ma dagomb ni mondo iduoka en ni sama ichwalo ng'ur kata apil ma giwacho ni mondo joma ntiere godo or negi, ang'o matimore e kindegi? Aneno ka giwacho ni inyalo ndiko apil kendo inyalo ndiko mondo bang'e no koro bang' ndalo 30 to koro ndalo 30 gi sechego janyuol bende prepare nodwa tero nyathi sikul. Koro pach nyathi bende ok osettle maber. Janyuol be okia ni to koro ang'o madwa timore in between here nikech ok ong'eyo ni to gik ma kata motero gombo neno to odhi ang'o madhi timore e diere ka. En gi wasiwasi. Nyathini ok obedo settled, janyuol be ok step maber. Un e duol maduong' mano mar jopuonj, un ma bende iwinjo duondu matek kendo nitiere jonyuol moko nitiere skunde marito mondo wuo kendo ukaw okang' maru kata duondu e wachni duto ten mane? Ana wacho ni gik mane sirkal mar jo commission gik mane gitimo gin gik maber. And therefore, wawacho ni gitimo makosa, no onego bed ni girit nafas makoro maber ma ne inyalo golgo duoko. To girikni, gimomiyo ne girikni ok ne wang'eyo. To koso ne nitiere kumoro mane ng'ato bedo piny mane dwaro ni duoko no nyaka miye e sechego. To ne en ng'a, to ni kech duoko ni to ne mar nyithindogi, plus the parents and the whole country. To ka waseketo makoro nyithindogi bedo matek, jonyuol bende neno matek, ok apar ni jonyuol
gi nyithindo gi omor gi duoko machalo kamano. Therefore wan ok wa support gima notimore ni. Penjo moro nitiere kendi ma bende wacho ni duoko mar SMS opogore gi duoko mondike result slip. Jok moketnegi KSL SMS nitiere kod Kiswahili e result slip. Koro wacho ni shida dibed ni nitiere SMS koso shida kanyo. Wacho ni mabende aneno ka nek bende otimule. Wacho ni ng'ikruok ne nitiere SMS. SMS kanyo bende nitiere shida. Nikech iyudo ka kata sama ne SMS ne ochakore, iyudo ka janyuol oro duokogo di ng'wen te, manyiso ni achiel kuom duokogi okawo Sh200 kotimore nade ka omanyogo duokoni. Mar ariyo, duokogi bende result mantiere opogore gi mantiere karatas. Nyiso ni nyithindogi gionge kod gine haki moro ma gineno ni sirkal ok otimonegi maber, ok otimnegi justice according to them. Judith kawuok Nairobi wacho ni nyathina oyudo max mar kwano Kiswahili gi Kisungu duto te max achiel mano mar 46 ma bende en gino manyalore. Maths 46, Kiswahili 46, Kisungu bende oyudo 46. Magi ng'eni moko kuom gigo ma bende ji yuago. Mano ok apar ka nyalo bedo kamano. Ni nyathi e max ne tete gina 46. Ok nyalre. Okang' mane ma bende udhi kawo nikech koro ing'iyo wach modhi kawo en okang' mane ma bende udhi kawo ka watieko? Okang' ma wakawo kata NUT nosekawo mosewacho ni ng'ata ma ok oneno ka duoko mano omiye nitiere gi adieri kata haki mare. Omiyo wan wasekawo ni ng'ata okaw appeal mondo appeal no mondo otim nonro no. Erokamana ahinya mana kanyero Roseline Chieng' Wandigi mano jagoro mar NUT bade ma Migori osebedo kotwa kodwa ka bende watema ne mondo wang'iyane to ang'o manotimore e duoko mar penj ma KCPE ma higa nindi. Ne kosewuoyo oko kanyero ka bende ochiw ndalo 30 ne jogo mantiere koda ng'ur mondo ochwalgi ong'iyane kaka inyalosa wechego. Koro waketo mana wang'wa gi itwa wang'iyane to e ndalo 30 go en ang'o ma bende biro timore. Bende jonyuolgi kata jopuonjre biro yudo resruok. Erokamano ahinya mar bedo kodwa e chino ni mano mar mine wacho. Wadhi mana yweyo kod duoko kod weche manyien mamoko. Kik idhi mabor.